Parne obedo ka ji ok ong'eyo pogruok mar printing ombulu to gi gima ne oyudi gi jo Venezuela gi. Akia ni san kare yudo gini kanye ni Lycos nomi thuolo mana mar loso ombulu to gi stickers. Onge gima chalo kamano. Lycos loso goyo no ombulu. Stickers ok gin ombulu. Stickers en kaka label mar satini. Iwinjo? Ma ikawo tiwacho ni kiseloso satini tikawo label tiketo e satino ma wacho ni koro satini eni olos gi skibo. Mano e kaka stickers go chalo. And let me explain gima stickers gi gin. Kendo adwaro ni mondo kawatieko kae ni tateri mondo wadhi kodi in our factory ka in gi thuolo. Nikech naseng'iso bende other media people. Ka gise, mine is an administrative sticker. Kendo ogoye, kendo nomiye smartmatic ni mondo emobed kode. We mondo ang'isigo kama entiere in our contract. Ni contract mane wandiko gi smartmatic gine jok magoyo stickers gi, to stickers gi tiyogo mondo o identify ni kawasetieko gi this Kim's kit mose input upload the processes mwadwa timo to wawacho ni odhi Apondo Primary School e piny mar Kasipul to indiko ni Apondo Polling Station mondo kik opogre gi wang' chieng' station e piny moro machielo.